Ji ariyo nyowito ngimagi apaya na manga masira manyori wa apiko kod nyamburko mating'o jowuotha. Jariemb apiko kod jal manyo ting'o nyotho kanyo to kanyo gituomore gi matatu e alwora mar pimo pek mar geche ma Kajiado. Wachore ni ja apiko no nyo riembo matek koa Isinya bang' kanyo tiend apiko ne romuoch kendo miyo bayo motuomore gi matatu manyo Kajiado. Ja bodaboda noero nyoting'o ji ariyo kawachore ni nyo gitero Mira Kajiado. Jal manyo tonye masira no nyotere od thieth ma Kitengela Medical ka ringre jogo mosenindo to nyotere kar kano ringre ma Kajiado Referral Hospital. Komanda mar obila ma Kajiado osiemo jo bodaboda mondo ket tim chik matayo weche mag wuoth mondo mi oduok piny masiche mag apaya. Nilikuwa natoka Kajiado nikielekea Nairobi. Jamaa akatoka, walikuwa na motorbike, walikuwa jamaa watatu. Walikuwa natoka upande wa Isinya. Motorbike yao ilipata pancha mguu ya kwanza, tire burst. Waka lose control, wakanikuta. Ile kujaribu kuwahepa, ile kuenda kuanguka, dereva naye akagonga gari yangu taa kama nimewahepa, aligonga taa na helmet, wakakufa hapo. Tulipata hao wawili wameshakufa. Pia ni kama dereva alisema aliwagonga na wali lose control. Sasa ndio wawili wakakufia hapa. Dereva alikuwa amebeba watu wawili na pia walikuwa wamebeba miraa.